Gisani koro wadhi e ik mar Magoha kuma bende mane en jatend migawo masomo mosenindo Profesa George Magoha odiochieng' ma kawuono oike dalane e gweng' ma Umira mayudore kar chung' od bura magem e kaunti ma Siaya. Nyasi mar ik no noyuore kod jotelo mopogore opogore pacho ka wede to kod osiepe mawuok tung piny Kenya kendo chopo kanyakla kod familia mare e ko jatelo no e wuodhe mogik e piny ka. Millicent Adhiambo ntiere kod lera mathoth. Sa ang'wen mar onyango, nyamburko marateng' molo e mbalariany mar Odera Kang'o koting'o ringre mosenindo Profesa George Magoha mondo yud gweth mogik kapok otere e ode makende e piny Jokoling'thi. Jopuonjre Mastare Boys Center, ma en skuno mane chiegni gi dhod chuny Magoha, bende nyono mos e tok nyamburko kaachiel kod jolony e paw somo kotelnegi kod familia mar Magoha, picha manyiso lony kata obedo ni oganda ni e kuyo mar kowo ngire kendo jalony. Ang' loro ringre Magoha e wi altar, oganda mane oyuoro nogolo otegi mag kuyo kaluwore kod kaka ne giyango ngire Magoha kochak kod jotend mbalariany kod jolony e paw somo mopogore opogore. One of the things we shared was work to excellence. Do only the best. Do only the excellent. Do not accept anything other than excellence. The second thing he said, never mind what people say about your work. Toil and never ask for any reward. Mane en jatend migawo mar lweny Rachel Omamo, eloten migawo mokalo mane Magoha otiye, no yange kaka jal mane oero tije kendo jakinda e bero weche somo, wach mane osir kod jatend migawo mar weche somo masani Ezekiel Machogu. And he taught us many things. One thing Professor Magoha was, he was obedient, he was diligent, he was hardworking, and mostly he was not afraid. Professor Magoha, not only in the Ministry of Education, was a distinguished scholar, a medic of his own class, a man who served this country with distinction. Jatend Azimio Raila Odinga to opako Magoha kaka ng'at mane oero tije ka bende weche nene tin. Omedo pake kaka jalno mane oting'o weche somo kaluo. I came to know George when he was still a young man. Humility was his way of life. He recognized everybody. Some people say that Magoha was arrogant. I say no. Magoha was just a straight talking person. And if people don't like sometimes to hear the truth, it will say it the way he's saying it. You love it or not, but you say it. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta, mabende mane oyiero Magoha kaka jatend migawo mar somo, owacho ni Kenya owito osiep maduong', ahinya mane en achiel kuom thuondi mag piny Kenya. What a great giant lies before us today. Then implement what he started and let this country benefit from what he worked so hard to achieve. Less politics and more work. That is who Magoha was. And that is what we shall remember of him. And for us, we have lost a friend, we have lost a partner, we have lost a colleague, and we have lost a great giant of this country. Ka otema jatend piny Kenya William Ruto, mane osom kod jatend migawo mar weche tudruok Eliudo Walo, to oyango chia mar Magoha etelo. He set out to lead them to achieve the goals, and in the process, Professor Magoha turned out to be an astute administrator and institutional leader. Dedicated tour of duty as cabinet secretary saw him set out to keep our children in school. He roamed in the villages in the countryside, looking for dropout children and returning them to the classroom. He visited individual homes in the slums and informal settlements to find out why children were not in school. He had no half measures. He put his whole heart and his whole being into everything that he did.
and he believed in whatever he did. If he did not believe in it, he did not even begin doing it, ladies and gentlemen. Familia mar Mosenindongire George Magoha bende nogolo ote e yo machalo kamae. I don't have big shoes to fill. We all have big shoes to fill. This is for all of you. Wherever you go, start now. Be honest, try your best, upset people, but be forthright. You don't have to be the best person in the world. You don't have to be the nicest person in the world. But you know what you can do? You can give everybody an equal chance in whatever it is that you do. And if you do that, you will be honoring the memory of my father. They say my husband does not smile, but everybody who has seen him knows that that's a smiling face that has left the world. And that's what I want people to remember. He smiled that he gave hope to the hopeless. It's not the certificates. It's not who he was, but what he gave. Eseche ma jogweng' ma Umiru kod alwora mare jotelo wede kod osiepe ochopo e kar tiegruok ma Odera Kango mar kuyo kanyakla kod familia mar joka Magoha e kowo wuodgi e wuodhe mogik. Thoth oganda ni kod geno ni gibro yudo ng'ano mabro dino fuok ma owe kod ngire George Magoha. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kowuok Siaya County.